Nen mor mogundho e county Manandi tok lendo mar duoko mar piny mar klas 12 ka skund yawuoyi mar Kapsabet kod mar nyiri mar St. Joseph Chepriter notimo maber e pinyno. Jopuonjre 54 e skund yawuoyi mar Kapsabet noyudo A+ ka jopuonjre 147 noyudo A-. E skul mar St. Joseph Chepriter jopuonjre 5 noyudo A+ ka mamoko 28 noyudo A-. Jopuonjre manotimo maber wacho ni tich matek kod bedo joluor nomiyo gitimo maber e piny mar KCSE. We had 480 candidates. I want to believe these are good results, checking from what we got last year of 10.08. Now we've made an improvement of 0.1 something, say thereabout. So that means there is an improvement. Tuliweza kuwa na great improvement ya 1.17. That's great improvement. Pia kwa alama ya A, grade A, tumepata 5, which is also an improvement. In 2022 tulikuwa na 1, this year tuko na 5. A- tuko na 24. Pia that's an improvement from 8 of 2022. Generally, there is a great improvement in the performance. We have 331 who will join university. Namshukuru, ameniwezesha nikafika hapa. Wazazi wangu hadi wanajua. Yote tu imekuwa Mungu. Alafu pia ni kuwapongeza walimu wangu kuanzia primary hadi secondary level. Leo nimefurahi kwa huyu kijana wangu. Sikuwa natarajia atapata alama ya A.